telo kendo. Gima ber ni riekni ma Ruto tiyo godo gin riekni ma weyo ber. Nikech ng'e ni inyalo bedo makora ma itiyo gi riekni mar mondo iwuond ji mondo siri lwedo, lakini gima gidongo onge. Kaponi en rieko mar ne kelo rawere e kar yot mare Nairobi ka kendo momi gik ma gimiyo ika kar obed mane minyalo ti godo. Nikech gikone kata jogo owuok mane telo kawuono to konya doko chako magi apiko ka. Koro aparo ni gin riekni ma kata bed ni siasa iso e iye kata siasa ni e iye kata be chunye to dwaro ni mondo mi jogo sire lwedo e yor siasa. To en be gikone to lokruok owe ngima jogo. Wadok chien matin tu e wach mar Harambee Stars cha. Singo mar $1,000,000 bang' loyo tugo cha. Ing'eni kada ingol ma William Ruto telo sani. Ok odhi chako many jotugo ka pesa. Koro aparo ni ka gin riekni mag siasa to kare gibeyo med mana tiyo kodgi. Ne wawacho kinde mokalo ni sirikal mar Manywanda ni en koth makoro sani nyidho masani koro nitiere ma jogo manie iye owinjore bed ni koro komoe. Kendo iwinjo ka kata mana kinde mokalo ka Mama Ida Odinga wacho ni ma kodhni obira en magima kadha yucha wakomie. Inyalo paro ngero mane wacho ni kik ibed kod geno ahinya ichala kwenda mane ogero dero ne Benda Hula. Nikech gero dero ting'eni okipuro in idhi mana hulo bel kuonde ma ji oseke. To mak mana ni matin ma iyudo no ikaw itiyo kode piyo ka pode ochal kako chalo nie. Wach mar chudo mar jogo mane oyudo midhiero kata masira e lwet obila kata mana e yo moro amora e kinde mag ng'anyo mosebedo kadhi nyime pacho ka. Ing'iyo ni motelo ne jiwe mana ni samoro William Ruto temo mana luoko nyinge gik mane otimore e bwo sirikal mare kende owuon. To king'iyo to ineno kiduoko wachien nyaka higa mag 2017. Nyisi ni gine dhi mako nyaka joma ne okale matek e lwet Uhuru Kenyatta. Ing'eni kacha be mane pek nitiere ma samoro ji koro dino wang'gi. Tinyalo paro ni wabedo kod buche ma nyaka sani pod yware do nikech midhiero mane jopiny moko neno e lwet sirikal mar Uhuru Kenyatta. To gine dok chien nyaka kinde no. Matiende ni William Ruto dwa ni mondo jo Kenya okaw ni en motemo mondo mi oluok nyinge. Odwa ni mondo obed ni achiel kuom yore ma jopiny nyalo neno ni adier sirikal ok opuodho wach mar rocho ratiro mar oganda. King'iyo gima piny Amerika nche ne temo lieko kendo komako wach nikech kokaw nyaka ting' mar president mokalo cha. Koro mano nyisi to king'iyo penjo mane ineno ka od bura mar Amerika penjo e wi winjruok mane kind Kenya kod Amerika. Achiel kuom gima gipenjo ni kadibed ni samoro piny Kenya samoro tiyo marach kod teko mare mar rocho ratiro mar oganda. Inya to king'iyo weche mag ng'anyo lal kod ji kaachiel kod tho mawuok e lwet apisas mag sirikal. To ma en achiel kuom gik manye bende nyalo kelo nyalo miyo kata ka Amerika timo nonro mare to gibro wacho ni king'iyo ng'ani ok apar ni orachi erwok kaka samoro ng'iye no. Koro mago gin gik mantiere kanyo. To ing'eni nengo mar chulo jogo ma yudo midhiero e lwet obila kata ma yudo midhiero e ng'anyo gi ok en gima yot. Osetime e pinje natemo ng'iyo mo kuom ranyisi mag pinje mananeno kosetime. Anno ka Afrika ma milambo nitiere konde nosetimo chudo makamago. Piny Amerika owuon nosetimo chudo makamago bang' joma no wito ngimagi e ng'anyo makamago. Piny mar Bolivia kod mamoko. To en nengo mani malo. Makiwinjo Fred wacho no en gima nyaka sirikal bende many riekni omi nyaka ne los ne aput moro manyalo nono ni to en yo mane midhi ti godo. Kenya gidhi gilos chik miluongo ni framework ma gidhi tiyo godo mar ng'eyo ni to gin ng'a gini midhi chul gi e yo machalo nade. Nyancha winjo ka Fred ncha ne gitwak kod David Oyola Kiasa ma jandhiwa ma ja MDG cha. Ka wacho ni sirikal bende nigi riekni kata bed ni achudhe bende nigi riekni sirikal kata bed ni jo sirikal moko be achudhe go to sirikal nigi riekni mage. Ng'eni sama ng'ato otho tikaw gimiluongo ni burial permit cha. Burial permit cha kaachiel kod death certificate ondik gima nonego ng'ato. Kaponi ni tho e ng'anyo to ndika cha ni no tho e lwete tho nikech risasi mano chwadi. Koro mano nitiere yo ma sirikal nyalo ng'eyo godo ni ng'ane no tho kama. Ka intiere kod hinyruok mane iyudo ni dhi e osiptal nitie barua ma daktari ndiko. Koro apani nitiere yore mathoth ma sirikal nyalo tiyo godo mar ng'eyo ni ng'ane no hinyore yo makare ng'ane no yo makare kaachiel kod mago mag bende chopo machiegni gi timo nonro kuonde ma ji odakie. Kech gikone to nengo ni duong' onyalo biro
bedo nengo mar kata ma bilion 200 kadhi nyime nyaka madhi mana trilion achiel king'iye maber nikech king'iyo joma osewito ngima kata ma higa mar 2024 nyaka 25 ni gin ji ma ohewo kata mana 80 to joma osedo hinyruok ohewo kata ma 700 koro nyisi ni en kwan mani malo kiduoke nyaka higa mar 2017 koro en budget ma kaponi sirikal ok oneno matut to ng'ato dhi tieko ode samoro ka noweye gi Ellington to ng'at machielo mabiro samoro ne pod gone ngolo to sani koro odhi chiwe moko bagien ng'ato be nyalo meto ng'ato be nyalo meto nitie kama koro sani ng'iye ni koro en kama onyalo soyo